Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV odhiambo machielo majaber odhiambo mar Jumapil odiechieng' mar 10 higa 2024 dwe en mar 11 nyako Ramogi kamoro moro ma intie ina mondo rwakni machiegni weche manyien mag ratil ma en tielo mokwongo mang'iyo mago mosetimore kendo wamigi achiel kachiel odiechieng' ma kawuono nyako Ramogi nyasi obedo e kaunti ma Homa Bay mar chiwo telo ayanga ne Gladys Wanga kaka jakom mar ODM e Kenya mangima kama mane en jakom mar duond burano kendo masani en jatend migawo John Mbadi oketo telo mar bedo jakom mar duond burano e lwet Gladys Wanga ayanga. Nyako Ramogi magi to weche mathoth kamoting'o wach mar nek motimore e sikund sekondar ma Shinas Manakuru kama japuonjre moro ikoni nitiere chich ni jopuonjre moko ne ochweyo gi pala mabang'e duogo wito ngimane gin moko ma wan godo odhiambo ma kawuono e weche manyien mag ratil. Mokwongo nyako Ramogi adani mondo mi anyisi ni thund weche wating'o mago to kapok wachopo kanyo ni adhi bedo gi wenda e tielo mar ariyo mar ratil kama wadhi go mbaka e weche mag siasa gi yiero ma Amerika ni to ma nyiso ni piny orie kanyo weche mag siasa diponi Kenya medo bedo gi geno e tudruok mare kod piny Amerika koso donjo mar Trump e telo nyalo digo moko kuom chenro manyo Kenya oketo gi pinyno. Wadhi go mbaka kod Meshak Odede ma en janon weche mag siasa kachiel kod Dr. Mark Matunga ma en jalony weche mag kompyuta bende jal mosebedo ka wuotho e kind piny Kenya gi piny mar Amerika mar ng'eyo tudruok biro bedo machal nade nyako Ramogi diponi geno mar Kenya nyalo bet kadhi nyime koso oyo mano mane seche mag twak to gi kinde ni mokwongo wayudo thund weche. By the time we were arriving at the dormitory side, that's when one of our students by the name Vincent Ngugi Mushiri, candidate index number 29, had already been stabbed in the lower abdomen. Jopuonjre ang'wen osemaki ewi nek mar nyawadgi e sikund sekondar ma Shinas Boys Nakuru. Tendo ODM oramo ne ngang' mbi margi ok dog chien ka tinende gigoyo lo e tiend jakom margi manyien Gladys Wanga. Ourselves, we have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country. Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua wacho ni chunye olendo kendo onge gi sigu bang' kanyocha ne othich e apisi. Machiegni nyako Ramogi bed thuolo mar ndiko na nambari 360 Facebook Ramogi TV Kenya, mbui mar X en @Ramogi TV KE, ka YouTube en Ramogi TV Kenya. Pari jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Machiegni obila osendeyo acheje ang'wen ma itudo kod nek mar japuonjre moro mar timo penj maduong' mar klas 12 KCSE mahigani e sikund sekondar ma Shinas Boys manitiere kaunti ma Nakuru. Japuonjre no nyo ochwo kod pala ma onegi gi jowetene moko e sikul ka japuonjre machielo to ne odong' gi hinyruok. Jafwambo marwa Cynthia Onyango chakono weche manyien gi ripodni. Ka kinde duto idok ne nyithindi sama gikoso, chieng' moro ni manyo kil mondo chung'negi kialogi. Ma e andika mogur e kor ot manitiere sikund sekondar ma Shinas Boys. Andika magisani chalo rangi macharo wang' bang' japuonjre wito ngimane e sikund ni e yor nek. Japuonjre matimo penj mar KCSE. What happened? The students were preparing to go for the night prep. As you know, they are all preparing for, or they are going on with the Kenya National Examination. And from my office and other officers who were also down there, we had some noise. And when there was noise, we had to run to the dormitory side to go and see what is happening. So by the time we were arriving at the dormitory side, that's when one of our students by the name Vincent Ngugi Mushiri, candidate index number 29, had already been stabbed in the lower abdomen, and even the intestines were out. Japuonj maduong' ma Shinas wacho ni gima ne okelo lweny en ni jopuonjre moko ang'wen mayande oriembi e sikul bang' bedo marori nyeo duogo e sikul timo penj bang'e yudo ka sanduge gi otur. Jana kupigana ni hiyo sanduku. Kuna wale wanasema sanduku ilivunjwa. Na hii sanduku ikivunjwa kuna vitu ambavyo vilifanya nini? Vilichukuliwa. So hao walikuwa wanataka walipwe ama kasi hivyo basi waanze kujilipishia kisasi. But the other one who was stabbed on the
right thigh. He was stitched 8 stitches. And as I speak right now, he's at our school in our sick bay. Nek makama koro kelo kuyo, luoro kod lit mathoth e chuny jonyuol ma nyithindgi nitiere sikul, ahinya to mago matimo penj e kindeni. Niko na uchungu, hata nimelia usiku yote kwa ajili ya huyu mtoto. Nikijiuliza, msasi, wewe umesomesa mtoto kuanzia form 1 mpaka form 4. Una expect uende kuchuna matunda. Halafu all of a sudden mtoto wako unasikia unapigiwa simu unaambiwa mtoto amekufa. Sasa kitu tu ni maombi, tuombe hao wenye wako hapa ndani. Hata sina la kuongea. Nyaka sani obila osemako jopuonjre 4 ma achiel kuom gin japiny Sudan ma bende wachore ni en achich maduong' e nek makamano. As we speak, investigations are going on. The other 3 boys who were in the scuffle are already in police custody and waiting and assisting police with the investigations. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ramogi wamedo sudo kamoro ni jalup jatend piny Kenya mane othichi kata machon Rigathi Gachagua owacho ni onge kod sigu mora mora gi ng'ata kata obedo ni ne othiche oko e apis. Gachagua kod jotelo ma otene e lamo moro e kar dak ma Kahawa Nairobi bende ywak ni sirikal oserum chopo singo mage ne oganda jo Kenya. Jafwambo marwa Fredrick Omondi nigi ler mar wachni. Kata odoko ni nyocha othiche oko kaka jalup jatend piny mapachoka. Rigathi Gachagua wacho ni oko bi mako sigu gi ng'at ang'ata kendo en dwaro mare en ni kwe omedo bedo e piny Kenya. Ourselves, we have no bitterness with anybody. What we want is a peaceful country. Koloso e kanisa mar Priesthood Fellowship Manika West Nairobi. Jalup jatend piny machon no bende wacho ni obiro dhi nyime gi kedo gi kwong ma oko podhi e gwenge ma masawa. Kendo min ode Dorcas Rigathi bende biro dhi nyime gi chenro mage mar konyo nyithindo machuo kata obedo ni sani gionge e apisi. Please, tunauliza tu kwa heshima ya kwamba kazi ambaye Rigathi Gachagua alifanya ya kupigana na pombe haramu na madawa za kulevya akisaidiana na mke wake ya kuwasaidia wale watoto wamezidiwa, hata kama hatuko ofisi, itakuwa heshima kwa Wakenya hiyo kazi iendelee. Jaod bura ma Embakasi North Major Donk me en achiel kuom jotelo mane oteno Gachagua wacho ni obiro medo chungi jalup jatend piny machon no kendo pod gin gi geno ni do biro miyo gi ratichgi. No amount of intimidation will affect my stud. Hatujaanzana na yeye sababu ya siasa na nitaendelea kusimama na wewe na vile ulisimama na mimi. I'm happy. Odhi nyime kokwayo Gachagua mondo ong'wone jood bura ma masawa mobalo kode mondo giyud kaka giduogo ir jopiny. Kuna wabunge wetu wengi sana na hasa wa Mount Kenya, hata wenye walipiga kura ya kukupeleka nyumbani, si ati hawakuwa wanajua they are doing it wrongly. Ni uoga. Very few can be able to stand on their own feet. Ni uoga. Moko kuom jotelo mane oteno Gachagua e limbe no bende ywak ne sirikal sani pimo muya ne jotelo mawuok masawa mar piny Kenya. It cannot be that all these people now are not at peace in government. The deputy president has been kicked out. Are we together? Moses Kuria was fired. He has been given a job that I can equate to a house girl in a house that was her own as a wife. Nobody is going to incite us against the other communities. And the people who are fighting our community, they are simply preferring us against the other Kenyans. And thank you, Kenyans. You are #1 customers in business. You are #1 customers on agriculture products. You are #1 customers kwa kanisa. Na nyinyi ni makastoma hata kule kwa uwanjani ya burudani. So we urge you, our brothers and sisters, our customers, our associates, continue holding strong this community. Because if this community goes down, Kenya is likely also to go down economically. Fredrick Omondi, Ramogi TV. Ramogi winjo kaka jogo ma oteno Gachagua loso iwach mar ni onge kod sigu mora mora. Jatend migao ma ochung' ne weche ma kit chwech somo to kod dongruok mar rowere e kaunti ma Migori Rahab Robi okwayo riwruoge ma ok mag piny owacho ma kedo kod lokruok mar chal kor lwasi e kaunti ma Migori
mondo nywan joma mine e chenro mag kedo kod lokruok chal kor lwasi. Robi wacho ni piny owacho ma Migori osetemo nywando mine e chenro mag kedo kod lokruok chal kor lwasi, kata kamano nok mar omenda pod miyo ok ginyal nywando mine moromo. Owacho ni ka okalo kuom chike manywando mine e kedo kod lokruok chal kor lwasi e kaunti ma Migori ma bende oselosi, gidhi neno kaka ginyalo manyo omenda mar siro mine mondo kony e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Engaged women occasionally, especially in the tree planting. We also have women who are not only in tree planting, but they are working towards Kilimo Pesa, where they are dealing with the planting of different types of fruits, knowing that, okay, the fruits will be there, they'll be able, it is like an economic activity. We also have women and PWDs who have participated in school programs, where we have the youths, the students, partnering with the department and also having women groups joining them as they work on orchards. So many women have also come up with the tree nurseries. So from the tree nurseries, because they cannot consume all of it, they also happen to sell during the rainy season to different partners and buyers, and they participate indirectly also in curbing the effects of climate change. Chenro mar nyuolo teko sitima kokalo e teko mar chieng' en yo manyalo kelo tije ne jo ohala matindo ahinya to e kor gwenge ma teko mar sitima pok ochopie makare. E romo magalamoro ma obagi kuom ndalo 4 gi riwruok mar China mong'ere kaka Odyssey kaachiel gi riwruok mar WWF ma pachoka, jo ohala oyudo thuolo mar puonjruok kotenore kod teko mar mach kokalo e gamo teko mar chieng'. Apisa mag Odyssey lero ni oganda jo Afrika oseyudo fungruok e yore mag yudo mach ahinya to ne oganda modak e gwenge ma Kakuma mayudore e kaunti ma Turkana giyango ni yudo teko sitima kokalo e yo mar gamo teko mar chieng' osekelo yot ne jogo modak Kakuma ma yudo thuolo mar timo ohala maonge kod ng'ikruok. Romono noyuore gi jodito mawuok e sectors mag teko, jo ohala, jotelo kod jotelo mamoko mag counties. Kind of productivity commercial kit powered by the sustainable energy, and we can also provide them the products working with the local partners, and then they just sell it and then they can make money out of it, and it can increase the job opportunities, and it can also increase the tax to the government. So I do think this is for all good. Us having this summit today, where we are having matchmaking forum between Africa projects and also Chinese investment, is a good step towards the right direction, and also supporting the countries and Africa at large to achieve SDG 7, that is about universal energy access by 2030. Within the laws of Kenya, each county is supposed to develop a county energy plan, which once the county has developed the energy plan, they have to proceed towards the investment and the implementation of the plan. So you find that it's very difficult for most counties to implement these plans when they don't have those resources. So today's summit is very key, because if you look at it, we are bringing on board various partners and key players in the energy sector, whom it means they will be able to support the counties to implement the energy plans. Jodak Mobunga kwano lal bang' mach muoch kendo wang'o udi gi mwandu eigi okinyi makawuono. Majno mapok noyangi ma dine kel ni muoch e achiel kuom udi manitiere kar dak ma Mobunga, kendo chwe landore nyaka e udi mamoko ma kwan gi ok tin ni 14. Jodak go ma Mobunga pod kwano lal e wi midhiero nimar jogo ma mach ojuko utegi ne ok nyal reso mwandu mane nitie e udigo. En gimoro ochiko kadhi 10 awinjo ka gimoro drisha ka muoch
ka ng'ato ogo dirisha. To koka dakika moro ariyo kamae taneno mach moro ka wang'e od jirani. Immediately adhi achiewo jirendena, aduogo atemo simo mach. To kaka atemo simo mach aneno ka majno tama. Ema aduogo e ot to agolo nyathi. Magi gik moko to wang'e ot. Gima duong' makoro adwa ni mondo wawachi en wach ndara. Because gimomiyo chandruok ni mako jika ng'ata mogede ndara. Mong'eyo maber no gede ndara, wadwaro ni mondo mi jopiny kose decide igolo odino mondo mi ji okonyre. Igede ndara en in michoko pesa, lakini joma hinyre toke sama koro mach wang' gin ji mang'eny. Koro debe ni kai wanyalo yudo access to samoro ute gi ok do wang' te. Majni owang'o gik ji te, jodak kanyo te, makata kaka gidwa dhi timre kawuono onge. Koro wakwayo ni ukonywa to be ukonygi. Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV. Dakika en 13 mosekalo bang' saa achiel mar midhiambo. Weche manyien mag ratil achiel kachiel Ramogi TV. Nyakoro Ramogi we wakaw yueyo. To kapok akaw yueyo aneno ka Steven Otiwa molimo bora dikona owacho ni bati weche manyien mag ratil choponwa yo makare. Gin gi senior principal area Reko Konya to kod nyawadgi Arthur Malombo. Wacho ni gintie kendo gineno yo makare. Koro ni gima wacho ni sirikal nogolo wach mar Orlando e school. Koro sani luoronge jopuonjre bedo nyaka gi chir mar ting'o pala ka gidhi e skul. Wach malich. Wacho ni mos mathoth ne janyuol kata jonyuol molalo nyathigi. Wacho ni winjo bed ni keto kenge mag neno ni sikunde luoro betie. Kang'iyo ka bende jok mamedo ndiko na anoka Wilberforce mano Wood North Kanyamkago. Wacho ni aneno news mos mana jo North Kanyamkago ward kod joko duogo te ka hotel ngi kod Ogai mar Katieno jaduong' Ojowi Kisia kod ex-chief Milton Otieno. Giduto te gine Ramogi TV, okay? Erokamano ahinya kuom kete kanya kwa Ramogi. Anoka imedo ndikna ka kod Councilor Francis Obwanda wacho ni bati aneno Ramogi TV malera nitire Gem Ramola mor kod chama mar ODM kendo wan jo ODM nyaka giko mano chama marwa. Kendo wacho ni ten Gladys Wanga neno ka ruoth orie bade. Kashagwa to kendo koro letna mano gima Francis Obwanda wacho kanyo, okay? Architect Evans Asio mawuod Karachuonyo bende ng'isa ni bati wan kaka jochama mar ODM wamor kaka party nyien pile to giket mana kit telo manyien bende. Jioro mede 2027 amor mano Architect Evans Asio mar Karachuonyo. Bende neno kaka makamu wa makamu oluongore ni en director mar Broad Based Government Western Kenya Region. Ong'isa ni bati wan kano limwa kod African Union Chair Baba Raila Amolo Odinga rwako Nyawang'aya as the chairperson of ODM nationally. Kendo wamor gonde wan koro wasira Nyasaye mondo otel ne chama mondo med bedo mongirore e Africa and beyond, okay? Erokamano ahinya makamu. Nyakoro Ramogi na mondo mi akaw yueyo mana madundo ka duogo to pod wadhi nyime kod weche mamoko ma pod odong' e weche manyien mag ratil. Kik idhi mabor. Timpio, gochne laktar. Akwai. Waluong laktar na. Nyaminwa, gochne laktar sani. Nyaminwa, ok enan, seri matuo kai. Ser dendo chwakre. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. Chuny boma ma Nairobi,
machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kano nyako Ramogi. Jatend piny William Ruto ojiwo jo Kenya mondo owuoth e twech achiel kendo giwere kod siasa manyalo kelo pogruok e kind oganda. Koloso e kinde alam ma Jumapile kaunti ma Kakamega, jatend piny onyiso jotelo mondo ket maino e dongruok. Ka oseyo mane en jalupne Rigathi Gachagua kuom ne bedo inga ne okenge mag chopo chenro mag piny owacho. Gi duol machalo gi manyiso pogruok manobedo e kinde kod mane ni jalupne mabende nomiyo thi choko Rigathi Gachagua. Jatend piny William Ruto nyiso jotelo mondo koro ket maino e chwalo chenro mag dongruok makelo lokruok ne oganda jo Kenya. Sasa sisi wote tumeungana kama wa Kenya kutoka pande zote na we are focused on delivering our development commitments to the people of Kenya. E thuolo mokwongo moloso bang' yudo jalupne manyien Kithure Kindiki, Ruto okoni ne obedo kod pek higni 2 nyaka ne okawo tend piny kalure kod dondi mane Rigathi Gachagua oketego mabende ne omiyo chenro mag serikal digni. Mambo yale mengine yote ambayo yalikuwa natusumbua tumeyatatua. Sasa mwaka huu, mwaka ujao 2026, sasa itakuwa ni miaka ya kazi. Ile siasa ya kizungumkuti na kusumbuana tumemaliza. E kinde alame kar chung'o od bura ma Kwisero e kaunti ma Kakamega, jatend piny Manoten kod jotelo mamoko pako jo od bura kuom ne nyiso chia mar telo kendo golo Gachagua e PC ka gise kuom ne kelo tungni e pachoka. Nabunge, you have also shown your muscle. That where somebody is wayward, Parliament can also defend so that leaders can be humble, they can show humility, can show respect, and they can be a unifying factor. Mimi pia niko tayari na mstari wa mbele kuunganisha waheshimiwa wote hapa Kakamega kwa sababu hivi sasa ni wakati wa maendeleo. Jatend piny bende yango kenge ma sirikal medo keto e kelo lokruok e tend kembe mag sukari mathurka mondo sekta mar sukari ochako chier kendo kaka yor ting'o malo yuto mag jopur niang'. Because I committed to the people of this region that we are going to transform our sugar sector. And that transformation is underway. We are going to make sure all the remaining sugar companies, we're going to have new management. We are going to have a new model of governance so that we can ensure that we change the old system that has crippled the sugar industry and make sure that we can grow enough cane. Stop importation. Kwa sababu katika ile importation tunapoteza pesa ya nchi na tunawadhulumu wakulima. Kata obedo ni oganda osebedo ka ng'ur kaluwore kod chenro manyien mar thieth, jatend piny ojiwo jo Kenya mondo ondikre ne SHA ka olero ni odhi kelo lokruok kendo kelo yot e sekta mar thieth. Akora mogi kowuok e gwenge ma Kakamega wadhi ane Taita Taveta. Jalup jatend piny Kenya ngire Kithure Kindiki ojiwo jo Kenya mondo omed keto achiel e kindgi kendo gisir sirikal. Kindiki ma oloso Taita Taveta osingo jiwo lwenj kedo gi mibadhi e sirikal mapachoka. Rasilimali za taifa la Kenya ambazo zinatokana na kodi ambayo inalipwa na wananchi, lazima wale ambao wamepatiwa mamlaka wazitumie kwa njia ambayo ni njia sahihi. It is a curse to use public funds for personal benefits,
to misappropriate public funds and use them for other purposes. It is a curse because the cry of poor people who cannot access medicine, poor people who die because of things which would have been prevented if the amenities were available. That cry reaches us. Nakoro mugika koro wadonje weche mag tuke eni Rogers Morel gi Masi Wanjiru joloch tielo mar ariyo mag ng'we Imani 7 fourth half marathon manobagi gitarwe kaunti ma Embu. Morel notiyo gi dakika 29 nyiri 42.50 kendo tieko e thuolo mokwongo e ng'we mag kilomita 10. Kibon Obato notieko e thuolo mar ariyo ka Leonardo Kipkoech notieko e thuolo mar adek. E kidieny mar wakeni Masi mawuok Ngong ma bende en jaloch e ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi gi pi notieko e thuolo mokwongo. Noluwe gi Monica Wanjiku ka thuolo mar adek ne okaw kod Mary Munamo. Nashukuru Mungu kwa kushinda mbio ya leo. Na mbio ya leo haijakuwa mbaya sana, although weather imetulemea kidogo na course imekuwa mzuri. After hapa na prepare kwenda World Military Games next week ambayo itakuwa Abuja, Nigeria. After that narudi Kenya prepare cross country. Akoro mogiero kama na inya kuoma medokete e Ramogi TV kendo amor kod kaka weche manyien medo molo nyako Ramogi mabindo timore gwenge ma Homa Bay wamedo luwo ni geyo makare kendo medo dhinge mondo bi gi kukune duto te maonge gimoro amora mabai kaluwore kod weche manowachi gi chung mar jotelo gi kaka duond bura mar UDM koni gine wuoth mar manyo tend piny yiero mag 2027 kaachiel kod neno ni mbi mare kod chia mare omedo lak e gwenge mopogore opogore ok mana kaluo to e Kenya mangima. Kang'iyo moko kuom ote ka joyomba pat gweng' nyisa ni bati Ramogi TV neno maler ahinya puto gwenge mag gwenge wa koni kendo atimo mos ne anyuola mar nyathi manonegi kochwo kod pale school no mar Nyasaye migi ocho. Archbishop Dr. Father Kotho Koyo Wuod Nyasagore Degmo wachina wuoro kaka dhano lokore le sani gima dhano chal mana mar gweno chuny dhano moko mano kaluwore kod paninek mar japuonjre e sikul ma Shiners Boys mantiere Nakuru nyako Ramogi. Gikinde ni adwani mondo mi koro imiya thuolo mondo agami yweyo matin ka bang' nyiri machuo kende to wabrudugo ka kod wenda e twak mar ratil. Par ni wadhi ng'iyo ni to bang' yiero mar piny Amerika tudruok e kind piny Amerika gi Kenya biro chalo nade, to yiero mar kata loch mar Trump nyiso ang'o e winjruok e kind Kenya kod pinyno ma en piny mani kod oteku maduong' moloyo e piny mangima. Kik idhi mabor, jaloko mar osebedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Kowa duogo to twak mar ratil ma en Ramogi TV. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Avieta on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Timpio, gochne laktar. Akwai. Waluong laktar na. Nyaminwa, gochne laktar sani. Nyaminwa, ok enan, seri matuo kai. Ser dendo chwakre. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu.
For people, for better. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes, and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from $2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, wamiyo parliament a lot of authority. The authority no, gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Rosemary Ogonya, dimondi yud wenda ni kaka sikiza kodni, dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie niya, Ramogi TV en audio wer duto te. Mama moher gi joode, to mak mana tim marach osebedo ka omako ngimane chuth. Idhako mo beda ni onge gimora mora minyalo time dalaka. Madho kong'o ok en mana tim ma osing'iyo. Adilando kaka babu ujajuo. Kakorigo gutino, jidinge, ibe wuoth ke lando konga. To bende en ting' mapek. Kanisa mane bivayo lalecha. Godhi sauno la, imbuomo te. Makata gima ji madhi sau onge. To keny be medo kethore. Chal ka gimo ka ojaoda ema koro loko, chako loko nyieke dalaka. Be joodno biro tonye masirano. Sama geno chalo mana gima ni mabor. Konga minani lando abadwa lando ka kuyi. Nyaka nyocha tambra makujugi. Ne ting' mapek. Ewi Nam Cinema. Jumapil, sa 2 kod sa 4 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Erokamano nyakwa Ramogi kuom kete Ramogi TV thuolo mar twak marwa maratil. Koro chakore sani nyakwa Ramogi an kod wenda kaka nasesingo gi donjo mondo wang'e ni to chalo nade nikech nyaka koro waket chal mar piny ratil. Kawuono ratil nyakwa Ramogi oketo piny mangima odiedo. Wadwa ng'e ni dhi bedo machal nade. Piny Kenya e telo mokalo mar piny Amerika. Ma bende emane piny Kenya odhi e yiero kani e telo mar Joe Biden kanyakla kod jalupne Kamala Harris. Ne ong'iso siep kendo jatend piny William Ruto kuom thuolo mokwongo nodhi ma obedo gi twak en kod jatend piny Amerika makoro sani nyo osedhi e yweyo ne tich Joe Biden e boma kata piny mar Amerika. Kane gigo mbaka nitiere okenge kachiel kod singo mathoth mane piny Kenya nigodo kuom gik manowuok e dho mane jatend piny Amerika Joe Biden. Sani koro telo manyien odonjo. Telo ma samoro kiwinjo chung' margi weche mag siasa to pogore kod chung' mar yawa manyoni e telo ma iluongo ni the Democrats. Sani koro kaw gi jo Republicans. Jo Republicans gi nyakwa Ramogi jomoko neno kaka gin jok ma temo dhiro dwachgi giwegi miluongo ni gin joma oherore kigin. To moko bende wacho ni mane yo minyalo riegodo piny machalo kaka Amerika ma en super power. Diponi lek mane piny Kenya obedo godo e kinde mane jatend piny William Ruto
oromo kod telo mar piny Amerika ma koro sani to nowuok e telo biro dhi nyime koso jago bul manyien biro go bul kaluwore kod kit jomiel ma en owuon emong'eyo mane twak ma wan godo kawuono nyako Ramogi wang'iyo chal mar winjruok e kind Kenya gi Amerika bang' yiero manyotim e pinyno kendo Donald Trump yudo loch kaka jatend piny Amerika mar 47. An ka kod Meshak Odede machiegni nya Meshak. Erokamano Bati. An gi Dr. Mark Matunga machiegni nya daktari. Erokamano Bati. Aya, koro twak ong'ado nam. Twak tudo lokacha gi lokani. Penjo en ni chal nade. Mane gima ja Kenya nikech igo mbaka mopogore opogore. Nitie joma ne siro Trump wacho ni wan koro wasiro Trump nikech ok wadwar jatend piny William Ruto. Koro ok wanyal dwaro Kamala gi jo Democrats nikech nyo gin gi Ruto machiegni. To tinende ni nyoro jatend piny William Ruto nyoko ni gisewuoyo gi Trump. Mo wuoyo gi Trump malach. Kunyise gimomiyo chakruok mar kelo kwe Haiti biro konyo kata mana piny Amerika owuon. Ma dipo ni nyiso ni Ruto bende osego kwande mosechako sotiende kuom Trump. Mago gin weche mag siasa. Koro kae manyo ji ogwenyore ni wan ok wadwar Kamala nikech nyo giwinjore gi Ruto to wan Kenya ka jomoko wacho ni Kenya ka kaka yawa matindo no ok wadwar Ruto wadwar ni mondo odhi home. Koro Trump ni e kiboko yake. Koro Trump magbedo kiboko yake ni tema Ruto no sewuoyo go. Ma nyiso nango e tudruok mar Kenya kod piny mar Amerika. Yes, Dr. Mark Matunga wachiegni. Erokamano George. Mor kaka wuono biro keto weche gi ratili kawan gi osiepna Meshak. Piny Amerika emiluongo ni super power. Kachake gi kumikete no mondo nga establish authority mar wuoyo weche ma Amerika. Nikech an awuon asomo Amerika. Adak Amerika, ati Amerika mabedo kuno higni 9. Kaduogo Kenya ka achako tiyo gi kembe mag Amerika kuom higni 15, kembe 2, Microsoft kod Intel. Mabende ne miya dhi Amerika e thuolo ka thuolo. Kata e thuolo masani tijega matiyo pod duoka ga Amerika. Kendo George bang' ka saa 3 anyono ng'wech adhi airport adhi New York. Mano piny Amerika. To kapani nitiere ng'ama osebedo gi thuolo ahinya ni wang'eny ahinya jok mosebedo gi thuolo e winjo gik matimore Amerika, to gibende winjo gik matimore dala Nairobi ka, to gibende winjo gik matimore dala e gweng'. Nikech ambe gweng' dwe ka dwe adhi diriyo. Koro kuondu ga tudora te. Miyo e seche mawuoye wach mar Amerika an gi ratiro to kendo authority mar wacho weche ma Amerika. Achako ni gima ni wacho kanyo ni Ruto osewuoyo gi Trump. Amerika en piny mang'iyoga interest margi, ng'iyo kuongo ng'iyo gombo margi mokwongo. Koro ka ging'iyo gombo mari. Weche mane Ruto opimo kod Biden moting'o kaka elevating ginene choro piny Kenya bed achiel kuom pinje magibedo godo machiegni Africa Sub-Sahara. Mano ok bilokore. Weche mane jo wala oketo ni gidwa keto investment e Kenya ka mago ok bilokore. Nikech gin gik mane William Ruto president owacho kod Joe Biden to owacho gi a low interest, a low gombo mar Amerika. Koro gombo mag Amerika go to pod ok bilokore. To Amerika to bende ne piny miluongo ni sani super power ma seche moko ing'eni bende onyalo kata mana iwacho ga ni ng'ato nyalo to kwesi mamau to mamu ma pod dhaw ne to kwesi no niketo kanyo nago. Nikech kiwango ma entiere e rang'eny mar uchumi, rang'eny mar technology, rang'eny mar lweny pod nitiere kiwango mamalo. Miyo e piny ka pod gibro chiko koni kod koni. Kaluwore gi yiero manyotimore ma sani jo Kenya moko nyalo wacho ni koro ni Trump bro golo Ruto nikech koro ni Ruto ne ni chiegni. Mano mago gik ma jo Amerika ok bi bede interested in. Gin gibro ng'iyo ni jatelo mantiere no pa President Ruto
bende ginyalo tiyogo, ginyalo wachogo wechegi. Mak mana ka President Ruto mother ni other ga Amerika, mano to jo Amerika goli. To gimoro ni jo Gen Z ogo koko ka ni koro ni mano koro ni dhi gol President Ruto kata ni Trump bro golo Ruto kata ni bro timamo. Sani kaka nyo gisetudore no, jatelo mora mar piny kaka jatend piny ma President Ruto embe ong'eyo ni to ere gima di kony Kenya. Emomiyo ni nyen no kosedhi mapiyo mondo tudre gi Trump manyo oselocho mondo migi go mbaka e weche mamoko mag nyalo kelo yot. Achiel kuomgi en gima timore Haiti kata Haiti sani. Manyo iwinjo ka jotelo mag siasa moko wacho ni koro wanyiso Trump mondo kiani oteo chielo gini mago ok bi lokore nikech mago gin gik ma konyo gombo mar Amerika. Gima konyo gombo mar Amerika kata en president mane mago to gibi loko. All right. Meshak. Yiero ma otimore piny Amerika gi winjruok mosebet. Iwacho ni Dr. Mark Matungo wacho ni dwaro kata gombo gi gima Amerika dwaro to ok lokrega en ni telo emiloko. Mise mag tayo sirikal kata institutions bende ok lokre, jatelo malokore. To ka oponi no ket winjruok gi jatelo machielo to machielo donjo, nitire kata gimiluongo ni priority, gik mimiyo thuolo mokwongo e weche mag policy, ni ma nokete mokwongo to kawan kwa ng'eto neno ko nyalo bedo namba 2 kata namba 3. Iparo ni magi ok nyal samoro kelo pek ni winjruok ma Kenya no bedo godo gi telo mokalo. Erokamano George, nitiere gik ma wachak kuma ne mako chake. Ano kanyal bet go authority ahinya kaka mak. Ano kanyal bet go authority ahinya kaka mak. To anyalo drive authority from being a Kenyan. To wawacho kuom yiero ma Amerika to gi kaka onyalo affect dakwa mapile ka to gi governance mawan go kata telo kit telo mawan go Africa ka achiel gi Kenya number chiel nitiere principles ma samoro parties go pogore. Democrats negi their own principles, Republicans bende negi principles magi, but nitie gimoro achiel mamako wacho ni interest mar Amerika. Mae pogruok mabede kind pinje bila mawan go kaka koro wan Africa Global South. Inyalo yudo ka wan Kenya to blue in the coastal region is very white in Rift Valley and is very black in Nyanza. Kendo kama chielo en kala mopogore. But America or defined clearly what their interest is. Kuchopo weche mag uchumi, what is their interest. Gimi wacho mar mitiyo gi ranyisi mag rangi go. Lere ne dayo ma kata nyakwara mo gimantiere. Wacho ni gima rangi maralu mambulu nyalo bedo ratong gweng machielo to bedo rachar gweng machielo to en rateng gweng machielo. Nyiso ni onge dwaro achiel mar piny. Nyiso ni wan pinje ma Afrika ma wadakie gi. Seche moko waonge gi dwaro achiel moriwo wa makiyudo Japwani. To dwaro ma en gono ya dwaro ma Mluya nigo tema Jaluo nigo tema Mkamba nigo seche moko dwach wang'eny to okwadhwa keto set of dwaro moko kata 2-3 mwawacho ni wanyalo bedo gi mamoko mang'eny kaka ana wuok e piny Luo wanyalo bedo gi moro gi mak ma jo coast ongego jo Rift Valley ongego but nitiere 3-4 moko ma kochope to gin giriwo wate kaka jo Kenya. America osechopo kanyo, gin gi priority gi interest mar piny Amerika makata in ja Amerika modak Kenya to the same priority dwaro cha ema ja Amerika modak Amerika nigo to ema ja Amerika modak India nigo to ema ja Amerika modak Kenya nigo. Koro mano konyo gi e yo machal kama sama sirikal olokore jo Republican okawo telo kuom Democrats to dwaro ka to donga nikech kata sama gitimo campaign giyiengo campaign gi e alwora mar dwaro mane gise define ka. Mae gima ananeno ni seche moko wa miss kata waonge godo e pinje mag Afrika. Koro miyo seche ma lokruok obetie kuom telo to kibaji gowa malach nikech ng'ato neno ni koro gik moko dhi kethore kabisa kata gik moko dhi dok bathe kora cham kowuok e bathe kora chich. To Amerika tineno ka Kamala no se gosimu mano se wacho ni gini sekao gik moko dhi mayom nikech dwachgi kaka ja Amerika moriwo both Trump ga Kamala to gi ja Amerika mamoko te mane support Kamala gi mane support Trump oriwore dwaro ka.
koro gin gi chir kendo onge kibaji magogi. In fact, kibaji magoji mang'eny goyo jok ma samoro giluongo ni illegal migrant, samoro be jo Africa kaka wan ma pod dwa dhi Amerika maparo ni samoro ng'ani kothe rach, uwuoyo marach, ok obi yienwa. Mage joma kibaji go, to ja Amerika to ng'eyo niya dwach wate otwe gi chike matayo piny Amerika. To dwach wago ong'ere milambo nyaka ugwe. Omiyo e sechegi an ok ane ka nitie lokruok maduong' kuom gik mana Amerika osewuoye gi pinje modong'. Nyaka gidhi adhiya kamano. Kata wan bende nitiere achiel kata ariyo moko ma seche moko sirikende walokore to dong' ka dhi nyime. En nani magwa to seche moko nikech koro waketo genowa ahinya kuom individual. So seche moko nitie magilokore magibed. To jowa bende samoro lokore ahinya nikech kawuono nyalo wuoye gini gi chir mas apake to kiny gokinyi ka wuok e telono tawacho gimoro nono kaka koro sani jalup jatend piny Kenya machon ibro winjo mbele ka kowacho gik mang'eny mabiro bagi nono ni to bende ne entiere e buche matindo maniloso mondo ket gigi. Okay. Trump ok en wendo e telo mar piny Amerika. Nitiere gik ma nitiere buk mano sendiko ma ji nyalo somo ni mae kit telo mare. Kano kawo telo bang' Barack Obama. Magi dhi ma odugo yombe gi Joe Biden. Oyombo Hillary Clinton kaso oyombe gi Joe Biden. Kaso kendo chako oyombo Kamala Harris. Ka ing'iyo moko kuom gik manoket go Obama, ne obiro mowacho ni magi ok dwaro magwa mokwongo. Achiel kuom gin weche moko mag sir. Mane wacho ni gin sir mabiro ne pinje ma jochan kata pinje ma pod dongore kowuok e choko mar oganda jo piny Amerika. Magi nido ka samoro odwa keto tenge matin. Ma nyiso nang'o? En gi kit telo mar herruok ahinya moingo pinje mamoko koso en ng'ama chunye ielit. Ok odwa ni pinje mamoko bende okonyre kokalo kowuok mwandu mag piny Amerika. Mane kama na wacho ni kony ma Amerika kaka superpower kata piny monyalo chiwo ne pinje ma pod nigi dwaro mang'eny kaka Kenya to gi mamoko. Ok en achiel kuom priorities kata gigo man gi nengo mamalo kuom ja Amerika moingo gi. Mano kata mana Democrats kik wuondi ni ginyalo keto dwarowa kaka jopinje mamoko man gi dwaro mbele dwarogi en achiel moriwo jo Democrats to gi Republicans. Koro kineno ka Trump nyalo wacho seche moko ni gik mane oseketie laini mane dhi konygo pinje mamoko ka ok nyal bedo priority. Mano ok nyis ni odhi loko gik moko. Otemo mana wacho ni wadhi chako gi jo Amerika. To ka jo Amerika osebedo satisfied ma dwachgi mapiyo kata ma sani otimore to kok wabire mago. Mak mana ni telo mar jo Democrats to samoro ne gineno kaka jo Republicans ni pok otiek dwach jo Amerika to gin gisekalo kendo gidhi gikonyo pinje mamoko. Mana kaka bati wambe wan ka. Nitie jo Kenya mang'eny nyaka sani mobedo e piny kendo nenowa. Mo believe ni ne ok onego bed ni Haiti bedo priority mar police ma Kenya. To kata kamano pod ne William Ruto gi sirikand Kenya Kwanza okawo polisi otimore nade. Mano emomiyo kane ja Kenya machielo man bathe koni okawo telo sani for example to ne nyalo wacho ni an kakawo telo to joka ka timore nade wadich gi polise waka. But ok nyis ni Kenya ok bi konyo piny moro amora man gi dwaro mar security. All right. Kawadonjo wach mar security Dr. Mark Matunga. Nitiere jomoko mawacho ni Donald Trump is radical. En ng'at ma timo gik moko gagoko. En ng'at ma oonge gi horruok. Kendo kata mana pinje magore ma kane pok wadhi yiero mag 2022. To achiel kuom midhiero mane koni omiyo ngima nobedo matek e pacho ka ne en lweny mar Russia gi Ukraine. Momiyo mwandu na samoro ok nyal donjo maber. Sani king'iyo kendo gwenge mag Middle East kocha bende jo Israel yokore gi Hezbollah, Iran giyokore gi jo Hamas ma wuok ka Palestina. Koro nitiere tungni koni gi kocha. Tiwacho ni Trump ok en ng'ama ohero kweo gik machalo kod magi. Ma weyo pinje machalo kaka Kenya gene ma pod geno margi nitie kuom mwandu mawuok e pinje maoko
kama chal nade. Isewuotho e pinje kendo isetudori kod pinjegi e yore mag kata keto mwandu bende. Ma weyo Kenya kama chalo nade kaluwore kod yiero ma Amerika. Ing'e ni bati Trump adamulonie kamoro kanyo. Ibro yudo ka nitiere gik moko mathindo ma bende important ne Trump. To kendo bedo important ne piny Kenya. Ema ni ji ok nyal paro ma. Ting'e ni Trump ok dwar ngima mar ng'e kone gi kocha. Iluongo ni gay, iluongo ni LGBTQ. Iluongo nang'o gi dholuo. Jomagath. Jomatimo hera e kit chwech machal. Jomagath. Mago jo Republican kata Trump ok dwarga. To mano bende wan Kenya ka kata telo mar William Ruto kata William Ruto wuon bende ok oyiega ma bende ne wasekweroga. Obama kano biro nyocha kane Ruto dhi gine ne gigolo mane agenda nikech mano en kuma Kenya ok winjre gi Amerika. Tibro yudo ni kanyo osiep nitiere maduong' e kind Trump gi Ruto nikech mago gik moko timang'o mogidwar. Ichak iwacho gimoro kanyo ni nitiere seche moko mane Trump obedo telo ni nodwoko pesa mane biro ne Kenya e yor aid. No kodwoko ni pesa no rach. To nokawe ochako loke ni kar mondo mi pesa no biye e pesa michiwo chiwa. To pesa no winjo biye yor ohala. E yor ohala no bende kobro konyo Amerika te mane kako neno ni nyalo timang'o nyalo konyo pinje mamoko. Makata sani USAID nyaka chak ng'eya nikech ka Trump odonje telo to mano gima nyaka obi ochako lok kendo. Mondo mi pesa no to pod bro biro e yo mopogore, obro biro e yor ohala kar mondo mi obi e yor kony mimiya ng'ato pesa mondo timang'o mondo konyorego. Kibire weche mag lwenje matimore e piny mangima. Kikawo lweny mar jo Israel gi jo Gaza ka to gi Lebanon malo to gi Iraq. Gin lwenje ma bro dok chien, ok ni gibro dhi mbele. Gibro dok chien e tiende ni Amerika bro nyiso Israel ni ka Iran tugo to chwadgi uru wachung' kani wabro timang'o wabro ng'iyo. Miyo joka bro timang'o bro ng'wony. Nikech Amerika gi Israel ni machiegni kabisa kendo Amerika support ga Israel. Koro miyo jok moluoro Israel gi bro chako luorogi. Kidhi e lweny mar Ukraine gi Russia, Trump wacho ni lweny no ok owinjo bedie. Kendo no wacho ni en achiel kuom lweny mobro tieko mapiyo kabisa nikech Trump ng'eni winjore gi jo Russia to bro nyiso jo Ukraine ni omera lweny masani koro uketo go Russia matek ni umbe koro goru gi Russia koro rum. Mano bro kelo pogruok ma positive ne piny Kenya kata pinje mamoko nikech dong no wacho ni wagolo gine ne cham moko nitie wagolo Ukraine. Mano bro biro. Nitiere gine ne mafuta mwagolo Middle East. Mago bro biro. Koro e yiero mar Trump ni nitiere bende ber ma Kenya bro yudo. Actually king'iyo malong'o nitiere ber mathoth ma Kenya bro yudo kopogore gi telo manyose bede mar jo Democrats. To korka wach uchumi, wach economy, gima ji ok ong'eyo ga ahinya en ni Republicans ber ga gi piny Africa kata ber gi Kenya korka wach uchumi moloyo Democrats. Inyalo paro kane Obama odonje telo mane en wuod Kenya. Dong inyalo paro ni notieko tam mokwongo hokonyono Kenya. Nang'o nikech kande ni bed ni obiro Kenya e ndalogo to chako miyo Kenya gik moko, jo piny Amerika ne bro timang'o? Ne bro chako menye to ne bro kelo ne tabu. Biden nyotieko tamne. Be nyobiro Kenya? Nyoko biro. Miyo nitiere kaka jogi bende ng'iyo mana kinyo mashak ne wacho cha. Interest mar Amerika ema kwongo ga. To bende nitiere gimoro kama bende kodwa wacho ga ahinya. En ni jo Amerika mokwongo oherore giwegi. Kae to koro ka bang'e no ginyalo chako ng'iyo ni ang'o ma ginyalo timonu. To bende gima gitimonu no to nyaka gibed ni gitimonugo ni bro konyogi e yo mar
uchumi, e yo mar security, kata e yo moro mar social program maging'eyo ni bro konyo jo Amerika. Mogik, ng'iye ni kuom yiero manyotimore ni, ing'e ni wasebet kwa ywak ahinya, kata mane Afrika ka, iwadwaro ni mondo mi ng'ama miyo obed president. Afrika ka wasebedo gi presidents mamiyo sani adi 2 kosa 3. Ne wan gi Helen Johnson Sirleaf. Yes. Sani wan gi Suluhu Hassan. Yes. Apa ni nyalo bedo 3. Afrika ka wasebedo gi Malawi bende. Yes, Malawi bende. Yes. Mini 3. Wasebedo gi mini 3. To Amerika pok obedo go kuom higni malawo mana 300, 270 pok gibedo gi ng'ama miyo. To Obama nolidhore mopuoyo jo Amerika mobedo president kaka ng'ama jarateng'. To bang' bedo ne president ma obedo kaka jarateng', odhi o perform ma kisungu wacho ni o exceed expectation. Ma ja Amerika ma jarachar ng'iyo ni jarateng' nyalo bedo ni bedo president Amerika ka. To kosebedo president, to kendo nyalo tiyo maloyo kata presidents mamoko ma jo Amerika ma jorochere. Kech Obama tiyo higni 8 to tiyo exceedingly well. Otiyo maberie moloyo maonge kata mana scandal adi. Mano achiel kuom gima nyochiero jo Amerika mar sana jo Amerika ma jorochere mar ng'iyo ni to kendo koro jorotenge gi dwa bago waka. Gidwa mayo wa line. Miyo kata wawuoye demokrasi ni kiani yier joma mine obed president obed ang'o, Amerika pod nigi wechege matek mang'eyore e weche mag race kata weche race iluongo nang'o gi dholuo. Akwede. No, akwede ok en race. No, gin akwede kaluwore kod kit chwech mar kit pien del ng'ato, rangi mar ng'ato. Yes. Mano pod en a problem Amerika. Anyisi maler kawuono. Okay, Meshak ni dwa wacho. Adwa wacho gimo ni kelo wach moro mar jo Kenya ma feel kata man gi paro moro ni dipo ni Ruto konengo winjre gi Trump nikech ok gidwar William Ruto. En mana koso ng'eyo ema nyalo miyo ng'ato paro parabila no. Trump onge kumora mora gimora mora manyalo timo William Ruto sani nikech Kenya is now a sovereign country ma ok ni under America. Trump kata America nyalo donje weche ma Kenya ka tend William Ruto nigi ng'ikruok kata ohinyo jo America moko e yo moro. Ok ni ohinyo jo Kenya. Ok ni ohinyo jo Kenya. Koro Trump Ruto ohinyo jo Kenya to mano Trump onge wach. Ka William Ruto ohinyo jo Kenya to nitie gine constitution mar Kenya. Manyo thiche oko jalupne nyalo thiche oko en bende. Koro gima America kata Trump nyalo timo en mana siemo ne jo Kenya ni un gi constitution moyienu time nade. Moyienu thiche oko. To mokalo kanyo taparo ni en a long shot gi dho ngere. Paro ni Trump ok onego winjre gi William Ruto simply because samoro nitie ng'enywa mok winjre gi William Ruto. En miriambo nikech William Ruto jo Kenya manogo ne kura. To jo Kenya go ka nitie kama odhigo marach to nitiere gik kaka nyalo loso. To Trump ng'iyo interest mar Amerika manyogo ne kura. Koro interest mar Amerika no emochune kata kopo ni embe deep down his heart ne ok odwar William Ruto to interest mar ja Amerika mong'iyo cha biro chune kendo sechune ni nyako timre nade nyako bed piny kendo nyako los gi William Ruto. Namba 1 embassy mar US mantiere Kenya kani serve countries madhi 6 e region. Mano interest maduong' mar Amerika. Kata mano omenda magichoko kanyo kende en omenda makore puot maber e weche mag visa to gi weche mamoko. En omenda ma samoro dipo ma karomore kata ng'eny moingo omenda mimiyo wako akocha. Mano to wabro go mbaka no chieng' machielo. To iwuondru ni miyo utimayo. Mach tok mawa nikech ane ma abedo gi siso mamalo mar dhi Amerika. Koro gima timore en ni ka gik madhi Amerika ka ne William Ruto nyalo loso ka to siso na cha dhi dok piny
to ok adhi tero pesa to sani nikech joko loso margi koro siso na ni malo kata siso Gen Zs nikech sani king'iyo young people ng'enygi are losing hope ok nigi geno ahinya e pinjewa mag Afrika. Ng'enygi dwaro nodhi kocha to nitie weche adek momiyo gidhi oko. Namba achiel gimanyo greener pasture kata kaka digiket moge mesa. Namba ariyo education gimanyo nitie opportunities mag scholarship kocha. Sama pod wan wawacho ka ni funding model otimore nade kiang'oa comrades onge kaka kocha ng'enygi yudo ka scholarships go ng'eny. Namba adek ji dhi thieth. Wasetimo research kata survey across Africa mage weche adek motelo kaeto nitie mamoko. Koro man gi pek ahinya momiyo ji dhi gin mago ma ka waloso kaka pinje Afrika kata Kenya to wadhi duoko piny gi kwan atamalo 50 kata 60 mar jok manigi siso manyalo dwaro dhi e embassy mondo oyud visa tidhi kwa pesa. Koro kucho to ok dang' wawach no mawa nikech ng'ama chiewo wa ot ni bi wadhi onge en nadwachwa ema terowa kanyo mondo wadhi wachul pesa go to ng'enygi be ok yudi. Ng'enygi be ok yud visa go. Koro gima timore en ni Amerika gi interest gi nitie interest gi mang'eny Kenya ka. Kenya ka ni achiel kuom headquarters mag UN environmental program UNEP ma e headquarter mar piny ngima. So kidhi e UN generally UN as a body Amerika nigi stake maduong' kanyo maduong' kabisa. Afrika wan wawacha UN to sama ne UN iloso sijui pinje ariyo kata adek kende Afrika ema noseyudo independence. So nyiso ni wan ne ok wabedo piny to discuss kaka idwa los UN to gi gimomiyo idwa lose to gi gimobiro konyowago. But koro osebetie entie to wan pinje nyaka wabed. Koro miyo interest nitie madongo kendo mang'eny mag Amerika e Kenya ka. Omiyo chuno Trump ni nyaka to owuo gi telo mantie Kenya ka kendo nyaka gilosi. Ka nitie ng'ate kona kamoro maparo ni nikech ok owinjre gi William Ruto kata wan ok ne wawinjre gi William Ruto akia kata wawinjore sani, I'm not very sure. But telo makocha telo makocha gima koni to ok nyal tamore wuoyo nikech gima winje chunye kata gima Mark Matunga winje chunye. Nitiere jo America citizens kata jo piny mag Amerika modak ka nyaka sirikand cha gi sirikandni ng'ere wang' gi wang' ni irito joga maber to William Ruto be nitie joge masanja ma kore puot modak Amerika nyaka giwinjre. To mogik ineno kuonde machalo program madhi nyime Haiti. Ok apar ni Haiti nigi konyruok maduong' ne Kenya moingo Amerika. Amerika dhi yudo konyruok maduong' ka Haiti obedo gi kwe ma sirikal odhi nyime. Omiyo mago ka gin interest mag Amerika to nyaka chop Trump chopir William Ruto kendo wuo kode makata rachna kata berna. Okay. Nitiere wach moro miwacho Meshak. Apani nen gima nabire bang'e kama nisekele. Wach mar dhi manyo kaka ji nyalo konyore e piny Amerika. Wacho ni achiel kuom matero ji en weche mag somo. Machielo ji manyo thieth. Machielo moko nyalo gombo ni odhi omany tije kono. Dhi omany mogo. To kiwinjo kaka Trump loso, owacho gimoro moketo ni illegal immigrants. Joma donjo e piny Amerika girot machien. Nyiso ni ok opuodh gi yo makare. Ok oyang gi, they have not been defined. Ni rot machien ni nyalo bedo kiwango maromo nade. Samoro chunyi kaka ni wacho ni chuny nyalo idhore. To Mark Matunga koni bati. Chunywa oidhore, koro kaka wan yawuot Kenya, wadhi mondo wadhi Amerika. To inyiso ni un illegal immigrants. Iri kaka ma adhi konyo nikech Kenya en piny mapod dongo. Kiwinjo kaka jatend piny William Ruto osebedo kaloso, en ni ogombo mondo jo Kenya mathoth oyud tije e pinje maoko. Ma en achiel kuom gima chalo ka gima ohinga moro moketi koso ang'o matimore ka. Iri kaka tudruok dhi bedo e kind Kenya gi Amerika e kinde loch mar Trump ni, mar ni jo Kenya yudo thuolo mayot mar donjo e piny mar Amerika. Ka wang'iyo Kenya tiyudo ka nitiere gima jatend piny William Ruto osebedo ka wacho ahinya miluongo ni free visa. Nyiso ni oganda mawuok e pinje mamoko nyalo donjo e Kenya mayot ma onge pek mathoth ahinya. Gima timore George. Yes. En ni akunga siro wach moro mane Meshak owacho mondo mi wach ni owuog e pach jopiny. Paro moro ni President Trump nyalo golo President Ruto e telo ni nikech jok moko mapingo William Ruto wacho.
mano ok bitimore. Mano to wi ji owil mondo ji focus e gik moko manyalo timogo, manyalo kelo konyruok, manyalo kelo yot. President Trump nyalo mana golo William Ruto e telo, nikech en gi the capacity mar gole gi kotiyo gi military. Ka William Ruto ochako timo gik moko mahinyo jo Amerika kata mahinyo Amerika directly, kata mahinyo nego jo Amerika, riembo jo Amerika, maketho interest mag Amerika, to mago gin gik ma President William Ruto ok nyal timo. Nikech wan bende kata kaka Kenya, wan bende wan gi interest. Wang'eni wan gi jo Kenya malao chiegni mana 150,000 mana Amerika. Ma bende kelo chiwo ga pesa, iluongo ni remittance, mabiro kanie. Machiegni en about 1 point something billion. Mabiro mana Kenya ka. Manyiso ni wan bende ka Kenya odaro mondo pesa no timango. Gima chendo ma Trump nowacho, iwinjo kitiyo gi kisungu moro ni illegal immigrants. Manyiso ni gin jok modhi Amerika e yo ma ok chik mar Amerika otimango oyiego. Koro ok en gima bro affect Kenya ahinya, nikech thoth jo Kenya madhi Amerika to gidhi kuno legally, gidhi kuno kaluwore gi chik, imiyo gi visa, gidhi kuno. To sani nitiere ji kaka Trump wacho ni gin ji 1,11,000 kata 1,12,000 mana Amerika e tok chik. To thoth jogo gia South America. Thoth jogo a South America. Koro kike pani ni Kenya bro bedo bro yudo chwat ahinya e wachno. Jok ma bro yudo chwat gin thoth jok ma South America modhi kanye, modonjo e Amerika, to gin gibet kanyo, gitie puothe, gitimo tije. Tineno kanyo sani bende jo Amerika bende osechako wacho ni jok ma Trump dwa duokogi ok owinjo duokgi, nikech gin jok ma tie puothego. To puothego kodwokgi, ng'a gin mabro tie puothego. Koro gin bende gisechako debate gi, pod gidwa ng'iyo ni interest mar Amerika bro bet nango. To jo Kenya madhi Amerika ok bi tam. Ibro yudo ka jok madhi puonjo pod bro dhi, jok ma kata President William Ruto temo loso negi mondo dhi oyud tije moko ma ginyalo yudo, mago pod bro dhi adhiya. Visa pod bro dhi. Ineno visa moro mane Obama obiro owacho ni inyalo miyi visa mar higni 5. Mano pod bro bede, to kata koloke odok mana gimoro mane Meshak wacha. Iloke mondo miyi visa mar higni 2 kata higa 1 mondo ja Amerika bende omed choko kuomi. Ruyo choko, nikech komi mar higni 5 to koro igeni koro chok dichiel lal ng'eny. Koro mago e interest mag Amerika. Ok ni gibro tamo jo Kenya ni kik dhi, nikech kata bende kawuono godhiambo wuok ka kiny chopo saa 7 michamo kuon saa 7 ka an mane koro kadonjo New York seche 14 kwabedo abeda e ndege. Koro Amerika ok bi tamo jo Kenya mondo mi kik dhi. To bende yudo ka thoth jo Kenya ok gin illegal immigrant. Thoth jo Kenya no dhi kuno e yo moriere. To ji 1-2 mabet ni bende odhi e tok chik, nikech Amerika bende kia Kenya ka ok dhi e tok chik. Ikungi yudo visa momi e yor chik, midhi godo, to koro kisechopo kucho, to koro in ichak itamri koro kitimango ok iduogi. Mane ka koro ilokori ni ibedo illegal immigrant. Koro imanyi titimango tiduoki. To thothgi gin jok ma a South America. Ma Kenya, jo Kenya kik bed gi luoro ni koro ni Trump odonje telo, koro wan dhi Amerika ok bi timore. Amerika pod bro dhi. Dok neno kanyo Meshak wa South Korea wa China. Nyo nosenyisa ka ni odwaro mondo alos ne akonye mondo oyud visa ma Amerika. En gimoro mano wacho cha. En gi siso mano wacho cha. Mano to koro igolo kanyo wadwa. Okay. Wang'iyo kaka Kenya oti. Thuolo bende koro samero ringo. Ka wang'iyo kaka Kenya oti e kind pinje mamoko mag Afrika. Miluongo ni geographical position mar Kenya e kind pinje mag Afrika. Ang'o ma miyo nyalo bedo gi yot e ywayo piny Amerika mondo piny Amerika onyis gombo mare
tiyo kod Kenya kopogore kod pinje mamoko nikech king'iyo sani kwano kata gik ma ji wacho e yore mag ohala ni pinje mamoko malibamba temo mondo tingre malo mondo piem gi Kenya. Strategically Kenya ni kama chalo nade e miyo piny Amerika obed kode gi siso ni mae piny ma ka wakete mwanduwa kata kwa kete genowa to nyalo konyowa e badwa malache pinje mamoko bende. Ni se wacho wach mar UNEP chiel kuomgi wacho wach mar jambetre mar piny Amerika e pachoka ma ochung'ne pinje mamoko bende mantiere malibamba. Strategically, geographically Kenya ni kama chalo nade? Nitie weche ariyo madongo yes. ma biro osemiyo kendo biro miyo Amerika medo bedo gi gombo kata miyumo mamalo gi siso mar timo ohala kata bedo gi tudruok malong'o gi piny Kenya. Namba achiel en weche mag technology. King'iyo region ni ok anyal bedo gi data at hand, yes. But king'iyo kata gi wang'i ma oko e region ni Kenya ni malo compare gi pinje 5 kata 6 moko moluoro waka kuom weche mag technology, internet gi gik makamago. Omiyo kembe madongo kaka koro mamak ne tiyo negi machalo Microsoft ohandgi maduong' e bathe koni en piny Kenya kor ka chorore pinje ma oluoro wagi. Chalo ni Kenya is the landing space kaeto gimedo choro bedegi ka gidhi Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi gi mamokogo. To Kenya bedo negi kaka kama gipiye kaeto the uptake ni malo. So king'iyo technology, innovation gi gik makamago ibro yudo ni Kenya bro bedo very strategic, osebedo strategic kendo pod strategic kadhi mbele. Omi Amerika pod bro gombo tudore gi Kenya. Namba 2 yes. En weche mag governance kata telo. Constitution ma Kenya is very elaborate, ni duong' kendo oyawo thuolo mang'eny ne jo Kenya mar timo gik mang'eny machalo kaka pinje machalo Amerika. King'iyo constitution mar piny Kenya to gi mar Amerika nitie gik mang'eny madhi kachalre. Mopogore kadang' ikaw constitution mar Amerika timira gi mar Uganda kata mira gi mar pinje moluoro wagi, ibro yudo ka gin gi pogruok maduong'. Koro kopo na Amerika dwaro ni mondo bed gi tudruok gi pinje ma ayo koni, to Kenya bedo negi mayot kabisa mondo gibed go gi tudruok e weche mag telo, dongruok to gi ohala kata dongo uchumi magwa. Alright, Dr. Mark Mogik yes. Nyalo bedo security. Kenya e region ni chalo kaka beacon mang'iyo arita kwe ma e region ni. Sama Sudan nigi koko, Uganda kata kuonde mamoko gi kata Congo sani jowantie. Kenya koro chalo jaduong' mane i jogi mangi rito kwe. To kweno kowuok to kata ohala ma wawacho ka gi gik mamoko ma wawacho ka disappear. Alright. Dr. Mark Matunga, kawatiko ineno ka strategically Kenya ni kama chalnade. Ingeni amedo mana weche mag meshago, weche madongo mag Amerika ma Amerika ng'iyo e pinje en wach mar governance, mar democracy no, en wach mar security. Kato bedo ni gionge kode. No, luore kaka ilose, kaka democracy ne mna kaka ilose, kaka ilose ne kaka en. Kaito en wach security. Kenya kaka ne mesha kwa en strategic. Kaka Kenya chwere kendo gi gik mwasebet kwa timo weche mag kelo kwe e pinje mamoko. Miyo Amerika bedo kodwa machiegni. Wach maduong' ahinya en wach mar ohala. Momi ineno kanyo jo China temo mondo mi gidonje i piny Afrika kata e Kenya ka ahinya. Ineno ka jo Amerika bende kendo kuro chako chiero. Wach ni wan bende kuro watimo madito dito. To kidhi korka weche mag technology e region ma wantiere ni Kenya e motelo. Kembe madongo mag technology motingo kaka Google regional office gi ni Kenya ka. Microsoft regional office margi ni Kenya ka. Intel regional office gi ni Kenya ka. Right. Facebook regional office gi ni Kenya ka. Kembe madito dito go Oracle gi ni mana Kenya ka. Nikech kaluwore gi kwe mantiere kode Kenya ka. Miyo bati ineno wach ma wasiko wach ni wabed gi kwe, waerere, wabed jok ma ingeni ginene stotne bende Kenya ka manyo konya wacha dieri. Manyo temo lawa gi wacha dieri ni Rigathi. Dieche nyok doji. Nyok na diera mochomo yo. To ko wacha diera.
bedo gi kwe kaka piny to kod kaka oganda. Nigo ohala maduong'ie moloyo kabisa. Miyo anda kwa jo Kenya ni wamed bedo kod kwe kod erruok mondo mi dongruok marwa odhi mbele. Nyakwara Ramogi winjo ni Amerika ka ok dok korgi to koru no be ok nyal ng'i. To ka dok korgi to samoro inyalo ng'i koru samoro. Mane wach mawach ka Nyakwara Ramogi ni dwaro mar Amerika duong' ne ja Amerika moingo gimoro amora. Miyo kata mana Kenya koro ng'ato nyaka ket dwaro mar piny gi mbele. Ka ok kamano kwe e ber kendo chakruok gimoro amora. Nyinga en George Batilo Mesha kodede kachiel koda Dr. Mark Matunga gi in bende miketo wang'ira til ma kawuono pod gi paka gino ni puonjori kendo ibedo gi ng'eyo gi chir kuom gik ma wanyalo yudo bang' telo lokore piny Amerika kendo geno chako bedo e wi tudruok e kind piny Kenya gi piny Amerika. Nyinga en George Bati, oriti masane. Moko mar dongo oyom opilore otedo mandas otedo nyaka sambusa gilos kodo ot erokamano mage. Timpio, gochne laktar. Akwai. Waluong laktar na. Nyaminwa, gochne laktar sani sani. Nyaminwa, ok enan seri matuo kai. Ser dendo chwakre. Let's open big doors that harbor progress. In all the places